dala misena misero. Mr. Cleophas, ginenda kaka janyuol kendo kaka jalony mar somo. Nyalo bedo na maber kata osebedo na maber ni jopuonj gi nyocha dhi ng'anyo. Ing'eni japuonj no kodhi mane ng'anyo nikech pesa ne ok ne chop kare. Lakini ne giwuok kaka sauti manyiso nyaka jonyuol oko ka ni neuru skul ok dhi maber. Wapuonjo to wamiyo nyithiu rodil. Ne giwacho kendgi, iwinjo ka mheshimiwa bendo confirm ni ipuonjo nyaka gik ma in iwuon okumi teko mar mondo mi idhi puonjo gik ma hata uelewi. Ichuni godo. Koro yudo ka sirikal ne timo tim mar kojol. Gitek jonyuol for a ride. Ukaw jopuonje ok uchulgi, japuonj ma qualified ok ichule, and at the same time iketho nyathi Kenya. Nikech abo wacho ni ma en nyathi mar Kenya nikech sirikal ema nigi responsibility mar neno ni nyathini entiere kacha cha tipuonje gik mani kare. Tiyudo ka tugo nitie kae ma actually afadhali kato bede ot. Omiyo jopuonje gi notimo maber mondo mi giwuog oko gigo koko kechino ka koro koko no nyuolo ber. Committee mar education, parliamentary committee mar education no bet piny mowacho ni koro kama wachopeni gini nyaka koro wang'iye maber. Koro an ka gidwaro na jopuonji gi kino osetimo maber, maybe for now giket mana kwe matin nikech no ka promise osemigi ni by July when we start the next financial year to koro gibedo aso. Isiro ng'anyo mag jopuonj. Asiro. Ne gitimo maber kabisa Cleo nikech ne wadhi marach. Nyithindwa ne dhi hinyore kabisa to bedo ni giwuok oko magi ng'anyo magi go kokoni. Omiyo koro no ka Mr. Rogiri no wacho ni gini e koro nyaka wa address. Koro change no is very good. Koro penjo machielo ma antiere godo madargom penjo mheshimiwa. En ni iwacho ni e school jopuonje are also in excess. Mapoko bedo kata promoted, which we also know. But jogie